Ka owuok e gwenge mag Imbo mar Kenya wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ooro e yweyo mochuno. Apisas te madito ema ochung' ne ndiko ji e tich e kaunti no. Ma mondo ochiw thuolo mar kolo ei listi mar jotich ma ondiki e kauntino kod nono kaka chenro mag ndiko jotich osebedo kadhi nyime. Ali Abich nigi lerno kowuok e kaunti ma Homa Bay. Kokalo e oboke manowuok e apis gavana, Wanga ne otere yueyo ma ochuno apisas moko aboro madito e board ma ochung'ne ndiko jotich e kaunti, County Public Service Board kod migepe mamoko mag kaunti kaluwore kod ng'ur ma osewuok e wi yore ma itiyogo ka indiko jotich. E obokeno, Gavana Wanga okoni ondamo ma kamano okawo kaka yor rieyo chenro mag tich e kaunti kod bende kedo kod mibadhi. Apisas ma ochungi e tich go oting'o Lameck Ogot ma en director ma ochung' ne ndiko jotich, Boaz Nyagute, apisa madit ma Kojolo e board ma ndiko jotich, Linet Oguda, jagoro ma jata tije e board ma ndiko jotich, Charles Auma, director mochung' ne ndiko jotich, Solomon Ochogo, maneja ma Kojolo mar chano chenro mag osara, Alfred Chuchu, director ma Kojolo ma ochung' ne jotich, Duncan Akecha, apisa e migawo mochung' ne jotich, kod Winfred Awuor, director mar somb nyithindo ECD e bad migawo mar somo. Apisas go chakre sani ok oyienegi nyono apis moro amora mar kaunti kata timo tich e lo piny owacho mar kaunti bang' kane osechung gi e tich. Ma obiro mana e bwo seche 24 bang' ka gavana Wanga ne owilo apisas mamoko madito e bede migepe mopogore mag kaunti. I have appointed Dr. Kevin Osuri as the acting chief officer for the Department of Health. Dr. Gerald Seles Akeche now moves as chief officer to the Department of Energy and Natural Resources. Seth Okoth Giriago becomes the acting chief officer finance for the Department of Finance, Economic Planning and Service Delivery. He moves from as direct. He was working as the director of finance in the Department of Health. Mr. Noah Otieno becomes the chief officer, Department of Tourism, Sports, Gender, Culture and Social Services. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ka wadhi nyime ni gavana ma Kisii Simba Arati obwok ewi kaka sekta mar wuoth e kaunti no osebedo ka ndiko